speak about them. Kapod ntiere kaunti wa Migori, rowere kaunti no ojiw mondo ti kod lony margi ma nyasani kaka yo mar bero ngimagi kanyakla kod piny Kenya. Kolosi kinde nyasi masidho gudu ne rowere mo 200 manyocha timo tiegruok mar lony ma nyasani bo chendo mar Huawei Digitrack ka tiegruok mar tije lwedo Mauriri. Jadbura Mauriri Mark Nyamito nyiso rowere mondo kik ti gi lony margi ma nyasani yo mok ni kare. Ojiwogi mondo migi ti kod lony e manyo tije e piny mangima. Odwaro mondo rowere omanre gi lony manyasani kaka yo ma ikruok ni kinde mabiro, weche mabende osir kod jalup County Commissioner wa Migori Monica Kang'ethe. Mabende ojiwo rowere mondo bedo gi ng'eyo e wi lony manyasani. Because when our ICT hubs are going to be open, now we will come back to the people who have also graduated and have a bit of knowledge to help us manage some of those institutions. Some of you who now have the right skill, because here you have not only been taught about basic computer skills, you've also been taught how to behave online, about online security, basics of cyber security, and responsible behavior online. Please don't use your skills negatively. Wengine wanaenda wanakuwa hackers kwa maybe Safaricom, hackers wherever. Please use your skills in the right way. Wadhi e tong' mar Kericho gi Kisumu, jokanyo mag riwruok mok mag piny owacho mong'ere kaka Community Action Institute dhi nyime gi